Erokamano Nyakaramogi, machiegni weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV mabiro ni kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo wamiyi thuond weche. Project ni gima obiro timo omiyo koro Kisumu biro bedo elevated to international standards. International standards mano geche mandege ma oko nyalo koro land kata piuka. Duol mochung'ne fuyo mar ndeke otieko gedo mar kamiti mechieno mag luwo wuodhe mag ndeke e paw ndeke ma Kisumu. Waita wengine wajinga hata hawana agenda. Agenda namba moja ni ile wizi, corruption. Tutahakikisha there is no more theft of public funds. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka omedo tielo ni duond buche makwedo sirikal ni agenda mar kelo telo makare ne jo Kenya. We should be cautious, follow traffic rules, especially now that we are going to the festive season. And we'll be out. In fact, we are already out for the operations. Duol mar obila otele cheno mar puonjo derepe ber mar luwo chike mag apaya kaka yorno mar geng'o masiche e kindeni mag sikuku. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng'. Miche gi miche mag johera mag duond buch ODM moyore nyasi mar ringo higni 20 mag duond burano, nyasi mobagi alap ma Mama Ngina Waterfront e kaunti ma Mombasa. Jotend duond burano kotelni kod Dr. Oburu Oginga oseyore pauno masani opong' thich e nyasi ma kawuono ogik e ng'iende. Jopiny moyuoro e kar romgi bende geto winjo ka pogruok mosenyiedhore e kind jotelo ma jokanyono biro dhi nyime koso kawuono gibiro loso gi duol achiel. Ndani ya nyumba niko na msanii Solomon Mukubwa. Ndani ya nyumba niko na Onyi Papa. Ndani ya nyumba niko na Mbogi Genje Mbogi. Selector. ODM, the People's Flame. Orange banners in the morning light, a symbol of hope, bold and bright. Born from the struggle, the dream took name. ODM carries the people's flame. Voices rising, strong and clear, justice and unity drawing near. From villages to small city-wide, the orange spirit will not hide. The people's choice, the people's pride. With faith and courage, side by side. Forward ever, our anthem the same. ODM forever, the people's flame. A brighter tomorrow, the party will bring. ODM, ODM. Wapo zangu hapa, ni kaka mkubwa anaongea. Kizazi cha mitandao hakijui historia. Toka mwaka 2005 harakati ilipoanzia, ndipo nikachagua chungwa ODM ikazaliwa. Je, unajua niliposhika kasi mwaka 2007, chama cha ODM nahodha akiwa baba, kisiwani, pwani, milimani mpaka nyika, kaskazini, mashariki, kusini tunafahamika. Nakumbuka mawazo na hoja, mambo yakawa, harakati vihoja, kufuta kilio cha mzawa.
Kujenga taifa moja kuna fito za kugawa. Tuliweka maelewano pale mambo haendi sawa. Wakikuuliza nachosimamia, waambie ni ODM. Maelfu na mamia na viongozi kem, magavana, wabunge, tukisaidia serikali, maseneta, ma-MCAs na viongozi mbalimbali. Na hii ndo Orange Democratic Movement, 20 years of ODM. Asanteni. Kala Moto, I'm setting out. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka omedo singo ni duond buche makwedo sirikal nigi ajenda mar kelo telo makare ne jopiny kapo obiro yiergi magi kawo loch. Nowacho bende ni gibiro kedo gi mibadhi kaachiel gi dewo ngima dhano. Kalonzo ne duoko wach mosebed kiwacho gi jatend piny William Ruto ni jok maketo sirikal tesre onge gi ajenda mora malong'o ne jo Kenya. Kaluwore gi Kalonzo, joket sirikal tesre nigi chenro mar keto Kenya e chakruok manyien ka gidino fuok mosebedo e sekta mar thieth, mano mar somo, telo makare kod miyo luor katiba ma pachoka. Noloso Machakos kama nosire gi gavana wa Vinya Ndeti kama ne gidhigo debe ne jachung' mar Wiper Anthony Kisoi e yiero madundo ma North Ward. Kwa hivyo wangu watu waache kuita wengine, kuita wengine wajinga. Hata hawana agenda. Agenda namba moja ni ile wizi, corruption. Tutahakikisha there is no more theft of public funds. Agenda ile tulifanya mimi na Kibaki Konza City. Na badala aende Makueni, ambie watu wa Makueni vile anakamilisha Dhwake Dam, ndio maji toke Dhwake Dam ikuje Konza City, na nia yetu ni kurudisha headquarters ya nchi ya Kenya karibu kabisa. Nashika Machakos na Konza. This was the original capital city of Kenya. Tukifanya hivyo na Kibaki, they are sleeping on the job. We will make the African Silicon Valley a reality. Agenda number 2, kurekebisha mambo ya elimu. Kitu inaitwa visi kwisha, ufuzi. Ama sivyo, ameharibu idara ya matibabu na kuachilia magavana walaumiwe. Na yeye mwenyewe ndiyo mambo haya. Bishop Kioko Hospital hiyo. Mabishop wanadai pesa nyingi Bishop Kioko Hospital. Hawalipi. Ndio wapate njia ya kumlaumu gavana na timu yake. Kwa hivyo, we have a very serious agenda. Jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Hassan Omar owacho ni duond burano ochiwore mar chopo kare agenda 10 mar NADCO manobedo e kindgi ODM to gi UDA kinde mokalo. Nowacho ni maeri en gima nyaka timre kaka yo mar miyo luor mosenindo manen Prime Minister Raila Odinga. Kanoloso e sach romo mar jokanyo mag duond burano Vihiga, Omar nowacho ni lipot mar NADCO idhi chop kare e bwo winjruok mar sirikand broad-based. Jokanyo mag UDA nokwayo oganda jobaluya mondo bi osir jachung' mar UDA e yiero madundo ma Malava ka giwacho ni mane gima biro kelo dongruok e alworano. Okelo nusigana no e seche mabiro go to ka wadhi nyime en ni jotelo mag oganda jo-Kisii odhi nyime nyono piny mar wacho ni Kenya Kwanza nindo e tich kaachiel gi chiwo singo mag miriambo motelo ne yiero maduong' ma higa 2027 ka giloso e gwenge ma Bosa Maro e kar chung' od bura ma West Mugirango e kaunti ma Nyamira e kinde iko mar seneta ma Nyamira mar ner seneta ma Nyamira Okong'o Mogeni. Jotelogo noseyo sirikal mar jatend piny William Ruto kuom mibadhi mogo tache piny owacho mare. Ne giwago bonus mapuot mimiyo jopur, deko mar omenda mag siro somb jopuonjre e mbalariany e kind weche mamoko ka gigoyo debe ne jalar tend piny Kenya yiero maduong' mabiro gotiko mar Jubilee kaka jatelo man kod rekod maler mar tich. Sasa nimesikia some of our national leaders are saying, oh, we are average thinkers, we are average people, and so on. Are we actually average, or Kenya is reeling from the vagaries of an average government? Serikali, every corner you look is chaos. Education chaos. What we are asking the government to do is simple. Let them do their job. That is what they are paid to do. Rais, ulituambia kwamba wewe ukichukua uongozi utatetea mkulima.
ukatuambia kwamba ile bonus ya mkulima itaenda mpaka shilingi 50. Na wananchi wangu wa Nyamira, bonus ilikuja shilingi ngapi? Ilikuja shilingi ngapi? Tumwambie ukweli tusimwambie? Tumwambie ukweli tusimwambie? Ndio maana tunasema 2027 Mungu akipenda rais wetu atakuwa Fred. Wewe pesa ya capitation haupeleki kwa shule. Number 2, ukiona wakulima wa chai saa hii bonus inakuja shilingi 10. Ukiangalia walimu wa JSS ambao uliandika 2 years ago, sasa unawaambia tena waongoje miaka ingine 2 ndio watakuwa permanent and pensionable. Ukiangalia marafiki zako ndio wanaiba pesa ya serikali kama ni njugu wanauza. Na ningependa kueleza ya kwamba haja yetu ya kutaka mabadiliko katika uongozi bado ni hakika. Na tuwezi tukafanya hivyo tukiwa nje ya fence. Tunafaa tutafute hiyo uongozi tukiwa wapi? Tukiwa ndani. Duol matayo tije bad migao mar obila komakore kod sikund puonjo riembo nyamburko more pachoka omakore kanyakla mar keto ng'eyo kata puonjo derepe wi chike mag apaya yo Nakuru gi Trans Nzoia motelo ne kinde nyasi mag sikuku mabende en odiechieng' mar ringo chal mar apaya makare piny mangima. E boma ma Nakuru, chenro ma kamano ne geto gache mating'o jowuoth e kind apaya ma Nairobi kochomo Nakuru nyaka Kisumu, kama ne giwacho ni kwan ji maromo 468 osewito ngimagi kokalo e masiche mag apaya nyaka ne chop tarik 4 dwe mar 11. Ne giwacho ni masiche moko ikelo gi gigo minyalo geng' ka gikwayo joriembo mondo luw makare chike mag apaya. Obila mag apaya bende nogolo siem ne jok maketho chike mag apaya ni biro ked kodgi kaka chik dwaro. Barabara ni one of the most busy roads in Kenya. 89. Ninakuja kwa maswali ya ndugu yangu Amolo la kuelimisha. Lakini bora pia wewe ukuwe tayari. Wewe ni rafiki yako. Hata relative yako hawezi kukuja Nakuru hapa ifanyike Kisumu. Tunachukua. Kuna zile siku ambazo my only appeal to all drivers is that we should be cautious, follow traffic rules, especially now that we are going to the festive season. And we'll be out. In fact, we are already out for the operations. We'll be very strict, and everyone must follow the traffic rules. By 4th of November this year, we have lost a total of 4,068 lives, which is a lot. Pedestrians being the leading, 1,525, followed by boda boda and passengers and then drivers. This shows that the numbers are not going down compared to what we had in the previous years, and it calls for all of us to be responsible on the road, to drive carefully along the highways, be cautious, not to drink and drive, because a lot of factors that contribute to accidents include driving and alcohol. We are doing this along the northern corridor because we've seen a lot of people are dying on along this road, and the question is, how can we come together and try and minimize what is happening on our roads, especially in terms of fatalities. Duol mochung'ne wuodhe mag ndeke otieko gedo mar kamiti me chenro mag luwo wuodhe mag ndeke e lap ndeke maduong' ma Kisumu. Gedono mar gorofa 8 oger e lony manyasani machopo e rang'iny mowinjore kaka mag paw ndeke madongo matimo wuodhe magi e pinje maoko. Koloso gi wang' jowi mar Ramogi, Polycarp Mburo, ma en director mar kambi mar Polish Contractors, ma en kambi manochung'ne gedono, owacho ni otno osetieki kendo ikore mar mondo mi oti kode koseyawe ayanga. Omedo ni gedono ero moger e lony manyasani biro bero chenro mag wuodhe mag ndeke kendo kelo tudruok makare kod pinje ma oko. Building ni iluongo ni traffic control. Enemo ochiko ndege. Sama ndege piyo gi sama ndege fuyo mondo gibed gi safety mar land gi taking off. Omiyo project ni ne wachake dweche 20 mokalo, to kaluwore gi weche koth mosebedo ka ng'eny, ne wa delay
2 months. But what time more recover? Actually, in 5 months, what time more recover? Some 3 months. Originally, we were not 18 months to 20 months. Project ni gima obiro timo obiro omiyo koro Kisumu biro bedo elevated to international standards. International standards mano geche mandege ma oko nyalo koro land kata piuka. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Magi gin weche manyien mag migago. Wakawo yweyo mokwongo, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. This festive season, let your love story take flight through Istanbul glowing streets and Cappadocia's timeless skies, because togetherness deserves a destination as unforgettable as your bond. A journey that feels like falling in love all over again. Enjoy 8 remarkable nights in Turkey from just $2,280 per person sharing. Explore culture, color, and charm. And yes, you can pay with our Lipa Pole Pole plan. This December, make time for love, laughter, and discovery. View travel, moments that matter, memories that last. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejama kashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Oni! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Donnie! Kaele! Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage. Pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Na to kori winjo, kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Machiegni kendo e kinde ma siasa mag yiero ma 2027 medo mako mach e pacho ka, moko kuom jotend rowere owuok oko ma jiwo rowere wetegi mondo ndikre kaka jogo ombulu matiyo gi thuolo mar yiero mabiro e kelo lokruok e paw siasa, gino ma gisekedo ne kuom kinde malach. Kotelnegi kod jalony weche mag uchumi Zaki Masiro, jotelogo eko nokwedo moko kuom josiasa matiyo arietha gi rowere e nyayo tulo kaka mano manyocha noneno e kar chung'o bura ma Kasipul, ka giwacho ni josiasa owinjore ous ajenda ne jopiny kendo thegre gi siasa mag agoko. Gima mondo watim en ni wabedi achiel. Nikech kusebeti achiel to ubedo gi dwol achiel. Sama un gi dwol achiel to un gi nengo. Sama un gi nengo to ka ji odhi malo kucha ka ji negotiate timiyou. To sama bende iginene, sama bende i-support ng'ato. To support ng'ato king'eyo ni omiyo wang'o kata ng'ono mane un go mapok nubet momiyou. Koro mano bende nitie. Koro ng'i mbele e yo makare. To gima nyalo wacho ni mbele ibiro mana ng'iyo yo makare kikawa ng'ono kura, nikech duondi en kura miting'o cha. Ok en go koke ndara, ok en wacho one term, two term or something like that. Kidwaro golo ng'at mane tiyo, tiwacho ni one term, igole mana ga ng'ono gombulu. Kidwa wacho ni two term, tina ni dwa nuoyo ng'ato. Ng'ano kinuoyo tinuoyo mana ga ng'owa gombulu. Koro adwa ni mondo utimru nade, ukaw ombulu mondo warit go sa. Achiel marwa kaka joluo gima muhimu mondo wabed gi nengo. Kwasebet gi nengo to wayudo gima wadwaro kama ji obete pe. Ka sama ji obete mesa pogo gimoro. Jodak mamole manie kar dak ma Mani obago ng'anyo mochungo wuodhe duto mag apaya ma Kangundo ka giywak ni achudhe osebedo ka dwaro asoya kuomgi e yor agoko, ka giwacho ni gibiro darogi kendo muko ute duto manie lono ero mar eka 15. Jodak ma kanyo okwedo achudhego eko kuom chiwo obok mag lowo kata title deeds ma ok opuodhi kendo temo darogi e kama giwacho ni gisedakie kuom thuolo mar higni 14 mokalo. Jaod bura ma Embakasi West Mwak Mureithi Mwenje notwako jong'anyogo kojiwogi mondo mi onyisgi ni onge jogo mabiro darogi e lopegi. Mwenje omedo ni osechwalo wachno ne riwruok matayo weche mag lope pachoka kendo rito dwoko. Tuliingia hapa 2000 tukapatiwa allotment letter na Minister of Lands na tukakuja tukakuwa settled on 2000. Baada ya kukaa hapa tukakaa kama kwa miaka 11 tukajenga manyumba, tulikuwa tunangojea kupatiwa title. Wakati tulienda kufuatilia tupatiwe title, tukaenda hapa HDD Dandora. HDD Dandora wakatupatia hii shamba ilikuwa ina namba, ilikuwa imeandikwa GL peke yake. Tulipoenda hapo, huyo director akatupatia namba tuweke kwa gazeti, akatuambia tuweke kwa gazeti. Kutoka 2000 mpaka 2010 hakuna mtu alituongelesha tukijenga huku. Lakini 2011 wakati tulienda kufuatilia ndio tuanze kulipa rates na nini, ndio tulijipeleka kwa kanjo, ndio tuambiwe tupewe way forward, ndio tujue vile tutaendelea. Na huyu mjamaa ndio akajitokeza, akaenda huko, sijui aliungana aje, akakuja na title ya 2011. Or sisi tuliingianga hapa 2000. Alipata 2011 title yake, sisi tukiwa ndani. Kwa nini alituacha ndani anaenda kutafuta title deed na sisi tulikuwa na allotment letter? Ani rogue officials wenye walikuwa kwa the defunct city council, some rogue officials from Ministry of Lands wenye wamejipatia title ndio wakuja sasa waambie watu wamekalia mashamba zao huko Mole. Hiyo ni kitu hatutakubali. Already title mimi mwenyewe nimefanya investigation na already tushapeleka petition bunge pamoja na hawa residents. Jatend piny William Ruto olando ni jopuonjre meke Junior Secondary School ibiro miti e yorno mongirore, jopuonj ibiro miti ne yore mongirore tok tiyo e yorno magora kuom higni 2. Kata kamano jopuonje mawuok e counties ma Tharaka Nithi kod Meru kotelnegi kod riwruok mar Kupet obago ng'anyo ka giwacho ni lokruok mar tiyo rak kuom higni 2 ne ok gikete kogno. Jopuonjgo eko medo ni gidwaro ni mondo duol mandiko jopuonje tich TSC mondo lok winjruok ma kamano kendo ndikgi e yo mongirore. Cohort ya intern science teachers 2020 president. You should not be the one who is promoting. Our families are breaking. We have children, namna tulipa 17,000. 17,000 for 2 years. Hiyo ni nini shwali? So, our contract reads
for 1 year. Mr. President, you told us last night 2 years. You are to do it. You are to do it. So confirm us next year. We sign for only 1 year. These are the pioneers of the new, very new curriculum, and without them, the curriculum cannot work. So we are calling upon the president to reconsider his decision. We are calling upon the members of parliament to make it a policy. We are calling upon the president to respect the court ruling, which says that internship is illegal in Kenya. Hawa walimu wa JS waliserve 2 years wakiwa under internship, na sasa wamesabu mwaka moja wakiwa permanent and pensionable. Teacher Service Commission policy inasema mwalimu akifanya miaka 3 he is supposed to be promoted to the other promotion automatically. Na tunasema hawa walimu wa JS wamemaliza miaka 3 sasa, TSC should take them from C2 to C3. Piny mar Kenya osebedo ka uso kahawa e pinje ma oko ma pekne romo tons gana 50 higa ka higa, ka leken mar uso tons gana 150 kapok higa gana 2027 ochopo. Kanoloso e chakruok mar kambi manyien mar kahawa mar Kachiower Coffee mantiere kachung'od bura ma Kipkelion East e kaunti ma Kericho, John Ololtuo, jagoro mongirore e limbe, owacho ni kambino dhi ting'o malo sekta mar kahawa e pacho ka. Jopur bende ojiw mondo dhi ohol gope kuom sirikal manigi mondo ginyal yudo kaka gipuro puothe malach. Hawa wakurugenzi wa majani chai, hii vita is a rough road, is in a rough road. Kaa tayari, kwa sababu serikali itaingia ndani kuhakikisha kwamba mkulima ya majani chai amepata haki yake. Wakati ni huu. Na kama unajua hiyo pesa ulichukua ulitumia kwa njia mbaya, tafuta prison karibu na wewe, ingia ndani, ingojea file ndani. Hii factory ambayo tumekuja kuona hapa ambayo inaitwa Kichawir, hiyo society, kwa ile bidii ambayo mmeweka kuhakikisha kwamba mmepanda kahawa na mmehakikisha kwamba yale Mheshimiwa Rais wetu Dr. William Ruto ambaye ametufunza ili kuanza kuwa wakulima ili tuweze kujitosheleza sisi wenyewe. Hapo awali wakulima walikuwa mnalalamika kwa sababu saa zingine kama society hamuna title deed ya kutoa kama security. Serikali kaweka policy ya kulipa sasa pesa kutumia direct settlement scheme DSS. Sasa because DSS iko sasa inafanya kazi, hatuhitaji tena tangible security kutoka societies. Ni kuandikishiana na nyinyi kwamba pesa yetu itadidaktiwa pale Nairobi Coffee Exchange. Erokamano nyakwara Mogi, mago emane waikone weche manyien mag migago gi e thuolo ni koromo sa achiel otieno. Wabro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo, to koromo sa 3 weche manyien mag oimore. Nyinga Milton Ochieng, bang' thuolo machuok aduogo gi kweth mara gi chenro mar paw tuke. Oriti masani.